en George Bati. Ramogi e gima nenore kaka pek mar duond jong'anyo. Gavana mar kaunti ma Kisumu ngire Ote Nyong'o ogo bade piny kendo yiene johera mag Azimio manitiere alwora ma Kisumu mondo mi kiny otim ng'anyo. Kata kamano, Nyong'o okwayo jopiny mondo mi orit kwe kendo okonyo bila e ng'udho oko jomaundu ma osiko ka duodore kod jong'anyo kendo nyayo midhiero kaka moseneno e ng'anyo mokalo. Nyong'o lero ni ochopo e paro mar chiwo thuolo ne oganda Jo-Kisumu mondo mi otim ng'anyo kaluwore kod lalruok mapek ma gibedo godo to kod dwaro mar oganda Jo-Kisumu. En ni mondo anyis jopiny ni kiny watimo maandamano kaka nyicho watimo wuok tich. Nikech kata nawacho gokinyi ni mondo wawe matin. Wasego mbaka the whole day. Odiochieng' mangima gi jotelo to gi Jo-Kisumu. To ji oyiere ni kiny watimo maandamano. To njore mang'eny ok nobedie. Kendo wakwa jopiny ni mondo kik njore bedie. Wang'e ni jomoko osekel ka kendo kata wuok tich ne gintie. Jomokel ni mondo keth gik moko. Koro wasewinjre kaka jogi biro mako. Kaka biro neno kaka jogo keth gik moko. Nikech mano watime wuok tich. Nodhi maber lakini nitie jonjore moko manoketho gik moko kuonde moko. Kendo nohinyo jowa. Emomiyo nawacho ni wayueye matin. Lakini kwaseloso odiochieng' mangima gi jowa to gi jotelo magwa, waneno ni warita misip mondo wadhi nyime. Omiyo ka en jatelo to nyaka iwinj jopiny.